Annual Development Plan. Chenro mokwongo ma awacho mokwongo no en mar higni 5. To kuom chenro ni, county ka county, chik dwaro ni mondo gilos, gikaw kuom chenro mar higni 5 cha, gikaw chenro mar higa ka higa kokalo kuom kacha mwaluongo ni Annual Development Plan. Tiende ni chenro madhi tayo dongruok mag county e higa, e thuolo mar higa achiel. Koro magi, chenro ni oting'o dwach jopiny kaluwore oketi ama mong'ingi e migawo ka migawo. Koro magi e gik achiel kuom gik moko ma tayo county ka giloso budget margi. Kendo ma yiengore e yuto mar county. Yuto gi gin nyadiriyo, gin nyadidek. Yuto mokwongo en yuto ma oa sirkal mamalo mwaluongo ni equitable share, ma county ka county ipogone koa sirkal mamalo. Yuto mar ariyo en yuto miluongo ni yuto mar achiel kachiel moa kuom county mwaluongo ni own source revenue. En ushuru ma gikawo gijuogo jopiny.